Marwane podi kete mana ka Ramogi TV chendo ni maro imore kwadhi mbele en riwruok mar governors ogolo kenge magidwaro mondo piny owacho lumane no ni dongruok ma counties ogoyo kang manyime. Kano tele kod jakom margi Waiguru gilero ni ok gimor gi apisi moko manuchuki kod piny owacho mamalo e tayo chenro moko mamulo counties ka tend counties kada jotend counties giwegi to ne ok okaw pachgi. Jafo maro weekly foko miyowa ler mar wachno. Bang' timo romo gi jokanyo mar yango achiedh nade ma counties kalie thurka, riwruok governors ne ogolo kenge magidwaro mondo piny owacho okaw e bero dongruok mag counties ma pacho ka. Ka otelnegi gi jakom mar riwruogno ma en gavana ma Kirinyaga Waiguru, gikoni ok gimor kaka ne ochugi apisi moko mag piny owacho mondo mi ota chenro moko mamulo counties ka tend counties giwegi to ne ok okaw pachgi. We note with utmost concern that the following authorities were established by the Ministry of Health through executive orders issued by the former president a few months preceding to the August 9th general elections. The Kenya National Public Health Institute Order of 2022, the National Syndemic Disease Control Authority, and the Kenya Tissue and Transplant Authority. E sekta mar thieth, ten counties dwaro ni larruok obedie kind piny owacho mamalo kod mago mag counties e wi winjruok ma yandi oketi mar kelo lakteche mag piny Cuba e pacho ka. Governors dwaro ni nono kenge ma osego bang' lakteche go biro e pacho ka to kod okang' machielo ma winjore okaw mar medo bero chenro mar thieth manyangafu ma otisi ni universal health coverage. The contracts for more than 9,000 staff recruited under UHC program is coming to an end in May 2023. There is a potential disruption of health services if the staff leave hospitals due to lack of resources to sustain them. In this regard, the Council of Governors will engage the Ministry of Health to agree on a roadmap for implementation of the Universal Health Coverage UHC program. Ewi pok mar omenda ne tend counties, governors ywak ni yor pogo omenda ka irango kaka piny owacho osetiyo gi omenda e budget ma okalo. Ok en mano maratiro. Giwacho ni moko kuom counties rem ma ok otiyo gi omenda duto ma omigi ni mar jata budget thoro deko kapok opwodho chenro ma omenda go winjore otiye. It is imperative to note that the balances in the County Revenue Fund, CRF, are not as a result of under-absorption by counties but due to delays by the controller of budgets to approve requisitions which spans over 2 weeks. Currently, 47 county governments are owed 29.6 billion for October and 31.45 billion for November allocations. We therefore call upon the National Treasury to expedite the disbursement of monies owed to ensure that services in the counties are not disrupted. Epok mar omenda ne ikomenda mabiro. Apis jopogo omenda oseango ni maromo shillings bilion 407 ema ochan ni idhi chwal ne tend counties. Ka mano en medruok mar atamalo 10 kowuok e pok mokalo ma en bilion 370. Kata kamano riwruok mar governors dwaro ni e ikomenda mabiro mar 2023 kod 2024 owinjore ochwal pok ma kamano nyaka atamalo 15 makoro biro miyo gi pok ma ka oriw to romo shillings bilion 425. The council proposes a 15% increase of the projected revenue growth in the financial year 2023-2024 and hence allocate request for an allocation of a minimum of 425 billion to counties. Kaka yorno mar jiwo dongruok e thurka, governors go bende koro jiwo tudruok gi piny owacho mamalo, gino magiwacho ni yo makende mar nyayo dongruok e thurka. Weekly Foko, Ramogi TV.